Nyakorom jonka moro mintiere na sesingo nyaka yo matin aduogi twak mokwongo e chenro mano mar pinyo kiny makawuono ber kwa gombaka ahinya odiochieng' manyoro bang' od bura mano mar Senate noreso jalup gavana e kaunti ma Siaya William Oduol bang' senators maromo 27 noluto ombulu mar mondo mi Oduol odog e apisi. Senators maromo 16 kende ema bende koro noluto ombulu mar mondo mi thiche oko e apisi. Makoro kang' makamano nyiso ni Oduol pod en jalup gavana e kaunti ma Siaya. Kapok anyisi welo mabende antiere godo Nyakorom Gajwang, wawinjane na report mabende jafwambo marwa Walter Nyambaga noloso n'odiochieng' manyoro mar mondo mi ibed gi ng'eyo ni ang'o madwa lose okinyi makawuono. The deputy governor e nyim od bura mar Senate William Oduol koro nyalo yweyo muya mar yudo fungruok bang' od bura mar Senate duoke apisi tokane MCS ma Siaya thiche oko. Now, honorable senators, the net effect of these votes is that pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(8) of the County Government Act, and Standing Order 87 of the Senate Standing Orders, the Senate has failed to remove from office by impeachment Honorable William Oduol, the Deputy Governor of Siaya County, and that the Deputy Governor accordingly continues to hold office. Oduol ne oresi kod senators 27 mane ogoyo ombulu mar duoke apisi kamaroma 16 to ne siro dwaro mar MCS ma Siaya mar gole oko e komno. Ombulu mane onyisa yanga ni kweth Kenya Kwanza wuok oko mar siro Oduol ka kweth magazimio to thothgi ne odok ne gole oko e apisi. Now, honorable senators, on the second charge, these are the results of your division. Ayes 16, noes 27, abstention 0. So the nays have it. Jalup gavana oyudo fungruok kata odoko ni kamiti mar 16 to ne chalo report mane siro mondo gole oko e apisi. Mr. Speaker, I vote no. Honorable Speaker, I support the report of the committee. I'm pleading with the Senate. And if you don't go by the report, the recommendation of this report, it will mean that the deputy governor will go back to his office. And when he goes back to his office, I don't know, Mr. Speaker, what we expect. Deputy Governor, His Excellency William Oduol, is a man of integrity. He has worked with many international organizations with repute. Mr. Speaker, the Senate does not serve as a ground of sanitizing or processing political disputes. Oduol kod lange onyiso mor margi kendo nyiso geno mar tiyo kod Governor James Agriorengo mar chalo dongruok ne Siaya. Kata kamano, MCS mane ochopo neno chenro no to kalagi ni gibiro choko neno mamoko mar thicho oko William Oduol. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorom Gajwang sigana mochiw kanyo gi jafwambo marwa Walter Nyambaga bende thoro wacho mar okinyi makawuono ntiere gi wele studio bende achiwo ni thuolo Nyakorom Gajwang mar oronwa ote kalure kod okang' makamano mana ka pile le magwa magote machok 2:600 iyudo wachiel kachiel bende kokalo Citizen Digital kanyakla kod mbui marwa mar YouTube, Facebook pod antiere gi achiedh nade makoni kod kocha. Okinyi makawuono antiere gi welo mokwongo antiere gi MCA achiel kuom MCAs 40 koda ariyo Nyakorom Gajwang mantiere kaunti ma Siaya ma bende noluto mar mondo mi othicho oko Oduol e tela. Antiere ka gi Silas Madingu ma bende en MCA ma Central Game arwaki ni machiegni. Kopogore gi Madingu Nyakorom Gajwang bende antiere gi Tom Nduku nitiere gi ogudu mathoth odiochieng' makawuono chopo ka kaka janon siasa. Nduku ni bende arwaki ni machiegni. Adwokero kamano. Erokamano ahinya. Chak mana kod Madingu kaluore ni wuok e kaunti ma Siaya bende jatelo e kaunti ma Siaya. Pache nang'o kaluore kod resruok mar Oduol odiochieng' manyoro ka bende in achiel kuom MCAs ma bende noluto ombulu mar mondo mi othiche e apisi. Kamano Sharon, an achiel kuom mokwongo nyinga ni Silas Madingu, an MCA morito game madiere kata kamiluongo ni Central Game. Koro nyinga mong'ere ni Madingu Senior. To adiera makende ni an kaka MCA manoluto ombulu ni kaber to mondo mi wayud gimiluongo ni taya orieny maber e Siaya. Basically on behalf of the entire house, one very disappointed lot.
to kwan disappointed ni ne wadwa prove any point. One disappointed ni a report manubiro before the house. I was privileged to be part of the odok committee, no. A report cannot team never feel ni DG ne nigi charges moko manoribe ni obedo imi thuolo mar answer. To kok no nyal answer wato we have an upper house. As a Senate, inge maber ni county bedo oversighted gi Senate. Koro kawan gi information mwaparo ni nyalo konyowa yudo determination to okwanyal yude kuom the accused to wa escalate kata watere e ondam machielo main Senate. Koro nelit na kabisa ni bang yudo gik mane waparo ni nyalo kelo nwa konyo kaka jo Siaya biro to jo senator go piny, but moro ma wan godo kaka assembly wacha ng'eyo ni jo assembly kama gintie to bende chuny gi maiye bendo mor nwach ni wang'eyo ni gima ne wang'iyo ne substantiated charges. Ing'eyo ni weche nyocha ng'eny ni jogi ochul pesa, gik ma jogo wacho gin propaganda. Koro ne wadwa nyiso piny mangima ni gik ma ne waneno ni nitie mistakes mane deputy governor timo kata senate dhi neno. Tadiera makende ni the committee manolos gi senate bende no wacho ni gik manu charges manu keto gi adiera gin substantiated. Ma wan ne wang'eyo ni success mar Siaya County Assembly dhi nenore kapo ni charges mane wakelo on the floor bobedo discussed. But to us it was a plus on one way. Ero kama na yenye wacho kanyo ni uchiwo ichwang maru kalure kod okang' makama na winja ne pach Janon siasa to Nduku mabende kinde mosekalo tom wasebedo kodika ka bende nwa loso kotende kod okang' mano mar thicho oko jalup governor e county ma Siaya. Anya na pachi bangod bura mar senate odiche manyoro no rese. No, ingen ni jo ma jo Siaya odhi obedo jo madongo. And kirango gimanyo senator wacho kata kirango charge mane the committee ma senate no kalo. It was not guided by an expert. Giwacho no Oduol negi problemi koma no nyiewi office. Oduol ok nyal wuok to dhi nyiewo kom without a process. Ne nyaka ng'eno Oduol, did Oduol make a request for the seats? To kano make a report no gik nga. To samane gini bedo considered. Ma biro makori wacho ne okawo pesa mang'eny moloyo gimonego tiyo. Comparison mane mochiw. There are offices there. Nti office governor, nti office speaker. Maro almost of the same level. Nitie cabinet magigo. Bende nengo ma kombe gi nyoketi. Bon wang'no mane mohingo moro. Makoro maro Oduol ni ma ben ng'eny. Kose giduto gi nat pa. Nikech ka mano to koro mane umene dwaro ni gidwaro experts. Mondo experts otum variations. Koro ni nyalo ng'ene welo mage Oduol neno mane miyo dwaro komni. Koro from there you either compare whether there was value for money or not. And again, negi nyalo even further. Komni no akanye. Dubeni ngacha no receive pesa kendo chako duoko. Ni jomoki ieka. So the problem man Siaya is about experts maran Siaya. And that is where the governor should put his foot. Gidondre no for no good reason. Kapor gidi gumano to gibro medo dondre for long. Nyaka sani koro Oduol koro doki apisi kaka gavana juma mokalo kamiti mano matayo od bura mar senate babende na winjo neno kata mna bura market kodma nochiwne od bura e county ma Siaya thuolo mar pedho neno nagi pedho neno magi biro nyaka gi kombe mabende ilieko ni nonyiew gi omenda mano mar county ma Siaya. Oduol bende no pedho neno mare kaluore kod bura mabende no donje ne godo. Okmane momi awacho ni gini ne nego gidwar experts mondo konygi. Yen kidwa tero case ni kamoro. Dwar jalony ma ong'eyo gigo to present a case nikech gimanya laki gini en comparison. Ma in kaluore gi Nduku kaka in Janon siasa bendi wuok county ma Siaya kaka japinye county ma Siaya. Ineno ni wach makamano ok nego beni tere od bura mar senate. It has no basis. In fact, you could have seriously. That one I can tell you. Karasong is MCA. They must go and improve in the way they are thinking, in the way they want to govern us. It was wrong, totally wrong. At the end of the day, you know, nyingi so chanting. Nikech anyisi ni nyone ungi compare komani or office governor, komani speaker, jomani level no. Tayo rangi to welo mage ma visiting ani. They give value for money. Kesi moki nyalo dwaro mesa, go kom muwinjire kodi.
kaluwore gi welo mabiro neni be nyaka ncho ber kanyo be nitie kata welo mosoawo ko biro neno that is what forms the design of leadership kama ginye kotim that's why I'm saying jogi nicho nego dwar experts manyalo timo nonro nikech mineno ga ni okine ka gindo ne gigoye kaka jo siasa to wandu wabro rango the ingredients what makes what and is it possible and a charge ma can be defended and that's why neno ka koro nye dwaro soberness and gik bilagi okadwa kata no wanjo moko nyo chiemo one who expose tendwa mar ODM or expose emotions manyalo miyo ngato chak wacho bedo branded on another political party will create enemies bai kaka ne wachakre ndalo kani ero kama na nyawo nyane na patch Madingu mar babende en MCA ma Central Game dibedni sanen kedro kata mna kedo makamagi ene kinda zimiyo gi kweth mar Kenya Kwanza kuom ranyisi od bura kinyo National Assembly gi Senate kwan mag od bura mago mag Kenya Kwanza oloyo kwan mag Azimio dibedni cases kata mna buche dibed kata mna ni ka oyange gi ni gina dier kono chopo od bura mano maduong kata mna mar Senate en wach bendi bro bedi kiti choko kum ranyisi gimano anene od bura mar Senate Sharon one mateka as a country because gimanyaki understand ni kineno ka ngato ywak mulo won liel ten wach malicha ahinya one mane wan gi liel siaya kendo one mane wan gi chandruok e siaya to kineno kwa chope Senate to jomoko dwa ywak molowa nyisi ni wach ok ber winjo ko osiepna miluongo ni Tom ni wuoye wach kom ing'eyo ni gimane county assembly otimo ber moloyo gima deputy governor nyocha timo don wach wan waneno ni kar mondo wadhi e liete ko wadwa chako timo gimiluongo ni incitement wadwa chako wuoyo gi jopiny kwa nyiso gi gik moko kwa paro kuom deputy governor marwa chik wacho ni ka nitie complaint titere Senate te wach kom kae ok wawach ni ni deputy governor okwalo pesa wawacho ni deputy governor owacho in his statement ni nomiye gimiluongo ni financial responsibility. It therefore means ni komi financial responsibility nyiso ni in gi haki mar ng'eyo ni gima kama emutige timo gima kama ong'eyo kendo wacho ni wan nomiwa $70,000 wan kaka MCAs to bech kombe men 1.1 million tokia e ofise mobetie kodwaro ng'eyo pesa manomiye MCAs $70,000 ang'o ma moni ng'eyo ni to kom mabetie ni to pesa no nomiwa diere kaka mit belie oking'eyo onge gimoro ni mit belie Sharon mano en gima lit kendo wan kama uneno ni some of us wan gi very strong political future ting'eyo ni nitie gimiluongo ni invoking emotion ne japiny adiera makende ni nyaka you understand ni as MCA wan gi gimiluongo ni allowance especially kwa the outside our county either Kisumu Mombasa kata Nakuru which is 14,000 and it is in the mano per day is in the public domain and midwa chulo kode kamininde and midwa ng'iyo kaka move kata to the conference iluongo ni full conference package koro 14,000 ni en pesa maka udhi mabendo kotimre most of the time kudhi kamoro koto for 5 days kaka nwadhi we were given 70,000 ok diang watamre because records ni kacha to 70,000 it's not the first time anomiwa that 70,000 diang be ni mae makoro nomiwa for the purpose of impeachment koro gimane waiwago wan kaka assembly eni ne waneno ni ka omi financial responsibility to bed full financial responsibility mi bendi ng'eyo gima timre ofisi ok ni seche ma inu penji gik matimre ofisi ti wuondo ji ni wirach in koro kidwa respond in feel ni kanyo ini onge don tikram na weche mamoko mabendu sego doduo kram na county masia kaka jod bura no sego doduo la chel kom ginen tiyo marach gi PC mano ko tendre kod okenge bag procurement ni bende no tiyo gi PC mar procurement yo marach Oduol bende no pedho neno ka bende mpenda wacho ni nitiere jo procurement mabende kata mna kuom rajisi kom mabende no nyiono en wacho ni kom no keno nyo $1.1.7 abiriyo oking'eyo ni when it comes to procurement process ochakre from the identification it therefore means ni as the bearer of the office anema wacho ni gini rach that procurement process ochakore nyiso ni koro jok mar going to be tasked with procuring gima dwaro no nyiso ni gidwa identify that problem through the identification of the office bearer kane DG obiro our committee mar general oversight no penje mar odok no penje ni to orthopedic chair ni tije nango to wacho ni en makonyo jogo man gi chandruok mar ang'ono mar tok to penye to be in gi chandruok ailano to yie nyiso ni who did the identification of Commodore nen DG to kane otimo mano to en ng'at mano wuok kaka ng'ano ma fight weche mag mibadhi ere kaka no konyal go koko
ni kata obedo no dwaro kom makonyo ji e weche mag tok odwa kelne mabeche odwa bede ahinya mondo mi ong'i kaka investigation ichako tim from the procurement bedo ni noling silence speaks loud koro mano wanyalo wacho ni adiera makende ni the DG nong'eyo en ani koro kochopo gima koro mulo ofise kata mule no wuon to kanyo koro en mudho olil nen koro layo ero kamana inya wach mabende Tom Nduku bende na wacho ni nitiere weche mabende ninyalo kata mna tiek ki county itieko county kacha jod bura ubedo tuloso kata mna ge duol kar mitiere od bura mar Senate mana kaka Nduku na wacho ibiro bedo kimia pache kini thulo machuok en mana ni Nduku bende gisane koro wang'e mbele oduolo seresi gi od bura mar Senate ang'eni MCAs bende kapo nono nyalo kawo okang' machielo nikech ang'eni bende nyaka kata duoge e od bura mar Senate ang'eni kini thulo mar higni 4 tiche county ma Siaya dwa bedo nade oduolo doche manyoro kan winjo kaka wacho ni gin gionge pogruok mora personal differences gionge godo gi Orengo en mana ideological differences tiche do bedo nang ing'eni kiwinjo kuom jaod bura ma Siaya county to gin joma ne igi wang' ma ng'ato wuoyo wiye to kijatelo to iwang' ibiro nego ji kata ibiro wang'o ot koro kine ka ywane ma gimi wich kuot ing'en wane jo Siaya ing'en gin giwega ni gin jo Siaya wane ga jo Siaya ma gimi wich kuot and in fact they don't know that Siaya kirango the history enemen go jomo sogole joma beyo mogik and the constituency moa it is the best even academically koro ka en moduogo reason kan iyo wang' koro penjara to kara jogi amarach gitim nango nikech gin ne gigeno ni you can't just say okinyalo wacho ni ng'ane oyanya koro nyaka benda chul you understand negin gurusa ing'en jogi monego dhi improve an gima neno ma jogi odhi otim jogi odhi improve oduolo nwang'ade manyalo address the assembly be nyalo penjo governor beno nwang'ade monyalo dhi address the assembly openje penjo and again sama koro gi brief governor omiyo duol the deputy mare power to oversee certain committee aspect where does he ere kama ka governor osobedo deputy governor osobedo briefed and ogikune this decision o make decision from here kusobedo brief governor iwinja to gi pedi mesa kai giwinjere ni no di chiengni okana bed na they address the assembly you go and address these issues or the governor bedo gudi chi katiba mapacho kaindi opedha yanga tij governor enango tij senator enango ing'eni nitie tich makatiba wacho but nitie tradition mar office you understand ing'eni the law cannot operate so direct the law operate through delegation and understanding kelo kwe you must test your deputy because korengo kama governor Orengo tiyo go duol maber to chiemo no chung no wacho ni jin adwaro mondo duol obedi wa governor iwinja next election oduol will be standing what one podo mean wa Orengo governor so they need to have a working formula and you must not nyakibendi promote your deputy iwinja how do you test your deputy karane ngama ebo ko kinyal mie even an audience to address ja od bura wacho kai maber ne ogidwa dhi liete but they negi ni liete they were talking iwinja emotions emwayo wood game emotions emwayo completely ingere kele kapende wacho gani nitiere ngero moro macho ni rwathario kadhao lume mainyore gin jopiny that's what I'm saying gin gima gitim this is a gin age mates mama one young man and I expected the assembly mondo interrogate issues manyalo konyo the future iwinja way forward mi penja ne koro gini osotimore adwan mondo giwe siemrok gukor moko mawinjo majigoyogi iwinjo mago are totally nothing we don't want to hear them gino koren past oduol no make a mistake oko make senator duoko duol okodwoko is now not what we want gidi gibed piny oduol bende koro ngi ne deputy governor Madingu way forward mane ing'eni way forward mana nyalo wacho en kama nitie rally moro mane president marwa Raila Amolo Odinga otimo Siaya to kampok notime nwa bedo gi meeting kamiluongo ni Siaya County Club jakom no chung moluongo DG deputy governor bonyise nera in wuod Alego nyore kanu bede telo ka igni 10 to sani wuodu genya ni ne jopiny omiyo teko gimitim okonya bedo gi governors ariyo nyaki dog piny to mondo mi tigi governor kanyo manwang'eyo ni koro ker marwa ochiwo direction
nonwach okinyal wacho there can be a proper negotiation between leaders mekwa mwayiero moloyo mano ma jakom mochung'ie. Koro wan kaka MCAs, constitution omiyowa role mar timo legislation, oversight gi representation. Adiera makende eni gimomiyo ne wakelo deputy governor mondo mi achieve way forward to the Senate en kama. Ka ibet gi deputy governor, the first time manoluonge en kan wawinjo ka deputy governor marwa mwahero ywak e liel. To wafil kaka house ni nyalo bedo ni pok wamiye thuolo mar winjo ywak neno. Mwaluonge ni mondo bi. To kano biro statement manowache ni en gi evidence moko ma ok onyal kata mna trust God assembly. Kendo kapono miye thuolo mar mondo mi odhi e Senate to en gi evidence mobro golo mobro shake this nation. To ng'e gimomiyo ni nowacho no konyal trust assembly nikech oneno ne uleng'ru kata noneno nyakonchia. Adiera makende ni kiwinjo ko wacho ni en gi evidence ma konyal trust God assembly lakini ko chiwe a Senate bro shock this nation. What were we supposed to do? Kaka jogo mokaw oath mar protecting wealth and life mar jopiny. Eni ka evidence ni nyalo konyo jogo moyiero wa. Kikwatam DG the Senate mundo gol that evidence. So to us it was giving him a platform. Mar mondo mi odhi okel this evidence manyalo konyo jogo mayiwacho ni gik giolal kaka jopiny miwacho no kwal mwandu gi. Koro wan kaka MCAs, where is our mistake? Kisenyiso wani in gi powerful evidence mako mitu bolo to nyalo golo siri moro wan wakia. Tidagi miyo. Kosa gene kanye mar tero gino. Kosa gene tie nikeche donge jogiromo governor. Yes. Negi di governor yo Facebook wa governor. Do be ni information Oduol wacho gimoro timore ofisuka. And the governor nigi cabinet probably are the ones who are leaking this thing. That was their job to do. And the position is clear. The governor bendo diobed pinyorang ni what kind of cabinet did they bring? You understand? And the staff bilamagi. From his chief of staff going downwards. And the staff bilamagi. Okay, these things must have happened within his circles. They were very secretive documents. And Kanyama fault they did not provide us. Taparo ni penjo mabendo kwa penjere kata mna kaka jopenya kata mna jok manieti county Siaya bang Oduol kata mna wacho weche market kod mago ni samoro ntiere mibadhi mogotach un kaka MCAs note mango bende nono mibadhi mantiere mane penjo maduong nikech japiny bende dwaro winjo ni bang Oduol lieko weche mopogore opogore kotenre kod mibadhi aneno ka MCAs ogo gin bende gichako kunyo Oduol ni in bende kama in fact kapoko wacho gitero yath yala yath no lal within a minute gin giwegi game ne kama wae and yala na I can really praise God the late the MP not you matek malich yala no is very good actually kara kirango kaka no ogere dier mane Moi pod chini ugot is one of the best hospitals makwa maintain even one of hospitals in Nyanza ma leadership marwa is very poor about kara kiri chiko Kisumo kapo kichopo ginini kapo kichopo ke kala Luanda Matin we have a very good hospital there which can really treat people to mago gin gik ma jowa gi okran yala no kende mane yatho lalie which means ni gini mane onego interrogate gi penj to governor kamanye dhi nyoro cha why is it that ni chiwo yatho lal immediately Madingu weche market kod mag nikech kinde ka kinde wabuwinjo ka wacho weche mag mibadhi dongruok e county Siaya jopiny dwaro dongruok to kata mna ka Oduol wacho kata mna ni nitiere omenda e odiochieng' achiel mabendi gole agulu mano mar bengi e county Siaya kaka MCAs weche maka magi pok aneno kufuono unu wacho mana ni Oduol keyo weche mag miriambo ingeni Sharon gimanyaka watimure ni gimanyaka watimuro kaka ana winjo kata omwacho kani yen no lal yala ana wuon am the health chair ane mane chair mar health committee kendo an okawach ni ani matero yath hospital but I'm tasked to do oversight role in terms of health department poka nene committee mara ka any complaint biro ni yath no kwal yala ana nyalo mna paro ka this thing was raised to governor no the kanyo bo ascertain governor himself ndalo no chopa point ma governor no dhi wuon bo wacho ni oyudo report ni yath olal motang ne nyaka kama yath no be stored and to me I've not had anybody mabiro wacho no as a committee mar health ni mondo wa investigate kata mna theft magangono magien to kapo ni nitie evidence mora ma intie go kaka an expert Tom to I can assure you ni as a committee mar health we are here mondo mi wa make sure mapok winjo ngoro mora ko ngurmantie yen manyocho kwal
nang ne mang'eyo en yath manokwal CI referral hospital to kata the person manokwalo yath no mark godo makata sani is facing charges and gima you can go and investigate but I want to say ni adiera makende ni wagombo ni jopiny mangi information mora manyalo konyo wa intimo oversight role are always welcome kendo ging'e ni in that assembly wan gi committees mopogore opogore madil gi weche mag migawo mopogore mogik mado wache en kama adiera makende ni nyalo neno marach kiwacho ni Oduol kanoting'o information kata mag theft to wan ne wadhi wakasa suspicion kata wan ne wadhi wakete in a way makoro chalo kagima wagore kode adwa nyisi ni kelo Oduol e Senate was an eye opener for someone who believes in the rule of law must understand ni gimo kinyal miyo wati nyalo miyo Senate still en gima wadhi yudo that information at this time an gadiera ni that proceeding mane timore kata obedo ni chalo kagima ne wagolo dugu oko jo anti-corruptions are being invited jo internal auditors and external auditors are invited reason gibiro gi specific information mane giyudo from this process so to me anokapar ka this thing is a problem shida en ni ka ng'ato wacho ni gimoro rach to bet piny nu wudwa ume seche mi ume no yes inyalo pam ni nun koro unu utiyo maber but adiera makende ni to what role have you done ere gimitimo as a county mondo mi make sure ni complaints miwacho go oyudo solution omiyo wan kaka assembly kata obedo ni deputy governor no duogo one we don't regret the last thing ber kata mna kitimo kata mana nonro heavy weche mabendo Oduol bende no dieko it is perfectly in order kendo wanyalo gombo sana ni wayudie kata na some few people mabedo as a practical reminder kaponi adier gi kailaga notimre shida mawango eni nyaka DG be nyaka understand ni each and every person have their own profession tomka an expert was on his own field everything does not start with CPA somebody might be having a title more mo bende mane field nemo understand tingeni ko penje ni how are you going to work with the MCAs now that these people voted again kata kinyeogi inyeogi te gino nyiewogi anyiewa to kiseng'eyo ni formula ni nyiewogi Oduol dacho ni chule rabolo ma en each and every month ma ni neno ni ambedo no what I'm saying why can't you come and say king'eno that is how those people are going to reason with you that is a lie seche mi wacho no nyiewa ni wan vote gi ewa to we are an assembly ichawa an apparent responsible no DG do wacho ni a journey of reform can be started by one person but while soon watching even those MCA some of them will see me as a voice of reason maybe some of them will start joining me in this quest towards sobriety to inka koro biro to owacho ni joka gin joma reason gi okinyal bedo Mr. Right all the time assembly okwinjre kodi boss ni mabene ni take a note to be a principal assistant bendo okinyal brief in medias gimi UD bedding at one kata only 2 MCAs kende nyalo wacho ni anto gima DG owacho ni achungo koro tim nango gima nyako timen kama deputy governor must understand ni some of us we are not CPA but we also understand other fields to nyako make us the complaints men go nyako ngeni there's a way munyalo tiyo assembly not to prove any point because really sechema odigrade wa okowach ni reason on each one but adiera makendi ni kangato ni wacho ni ununjo marizon gi higi ithuo wag jopiny Nduku hineno ka igni angwen madhene dong dhibedo matek okotek ka jogi reason they should just give in now a decision has been made they raised an issue decision ma senator Sokalo Oduol bendo dogo ngene deputy mar governor governor bendo ngene deputy they must work out a chemistry sani akwadwa neno leadership masiaya we kama nyegi ntie macha nyegi yowne sani wabro chungo gi sani ko kawacho ni koro yiero koro rumo ko wada neno sani wadwa neno wabro chungo gi nikeche iye kanye ngegi ma assembly ndo asenago nitie lawyers in that assembly iwinja nitie strong businessmen nitie accountants in that assembly but they could not reason nikeche ma jaod bura wacho ka ne owang ni ngato duonge ne onyewe is that a big deal? Is that a big deal to make you work out yourself when the lost a decision ma onge tiende? We were going to remember you guys with Hansard my ordinal. Not what more watch me. Iwinja. And you guys you me adwa chuni jaod bura. Kamuse na gana chia nu biro bo nwanga house that had already sat bo make a decision. Ungeo kakane wagore gesiano for 10 good years. Ko wacho rasanga corrupt marasango ai county no kaonge nying iwinja
Ma MCAs moko bende en go duogo. What you needed to have done was to learn gik Oduol wachogi, what could bring them. Is it the nature of employment? Ajaga advice ji. Especially unjo game gujo ogenjo wa gujo bondo. Gujo rarieda. Would disadvantage you just around problem mar jogi. Any chon ne Yala became a town council. Bondo Ogonja. Iwinja koro ne wawok Siaya. But we had MCAs mokomane seat Siaya. To Siaya ne two house. I think municipal and county. Koro kae jo mane biga ka wa week. Ma jo mane telo akajane gin ga jo alego. Iwinja gin mane gibedo chairman all through. To samane gin kachane gin diko jogi to gipuonjo. Iwinja and these people went through education. Bugi somo maber. Bugi bedi offices ka. Kanye county neno to wabedo united. To koro jo mojo in kacha mo ogenya mo agem korge mo asembo sombo an pain. Koro jo do lucrative positions. Iwinja. Ma would tell you jo alego ngeny in very offices made decision he making. That is the correct position. And your wagidwanga work with emotions. And it is to their disadvantage. What they need to do is to have on how they can create harmony. Nike ginjo ma negiteroga nyathio wadgi. Mako rais maduong ten supervisor masiro. Mano en wan ko maduong mogik. That is the true position. And yana kaga hango wise. You understand? So these people here are one on their own making. What we should do, and one county, Alega has been doing very well. I remember Kane one Maranda, Yala Neyomboga seriously. But we said Njogina Kwayombo. And when we left, we started defeating Yala. Until Maranda has got a tradition. Gini base anigi magiberi pingi wacho no. Wabende karajo osum mondwarwa gi position. Koro kitimo idwa dignity tina ango region. Ngamwadwa keloni jalego mo to beneria kandi. To bentie ja ogenya kitaja game magin go threshold. Koro ngato bero considered on that basis. Mondo county no chak reason at par. As at now, Gimajogi Wajogani cannot be there. At the end of the day, these are brothers in blood. They will go and sit down to watch on, okay, one midwa golua, Koko Chabro Chakare. And that is one thing that is disturbing Siaya as a county. Jogi Okunyan reason until and when. Nikikira kajo the kanyo governor, no governor, no jogenya tin. Ongegi mobro nyala. Lakini Madingu weche mandu kuliko gibesi kaka MCA central game. Ingeni gima anyalo support and watch regional balance. But on qualification, I can tell you the truth. Any okinyal watch in your game onge qualification in terms of watch on your Monday. Yes. Okay, watch on your monopongo donjo. Yeah. Because really gimanduku be watch on any there's an inheritance of the previous working personnels. Mabende sometimes it's like they are sabotaging or some way. But gimana wacho kama as a county. Anyone kaka MCAs, we don't have any point to prove. MCAs kanyo kingio katamna mauo kalego. Ne wan karibu MCAs karibu uchiela paro. Magite dakne gingie ni ginigirwa. Ingene when we are now reasoning as a house, we don't go regional. Yes. Koro wangio us ourselves as the entire house. But we want to say ni katamna in the near future ognigi kmokote wa yierega. Katamna sani next week one gig miluongo ni budget allocations ma we are discussing. But this is the first ever budget marnyalore government. Mawadhi bedo godo moro ni nyoche ni supplementary. So in this one ibru njoka kendo ji yuare kanyo nwacho wadwa ng'eyo gima dhi central game kaka an MCA ma central game adwa ng'eyo gima dhi central game vis-a-vis gima dhi katamna ginene Asembo West. I adwa ng'eyo gima omiyo 100 million the Asembo West to maybe only 10 million biro central game. Mano does not mean when we are going to differ ni Corona Assembly ochako gore. No. Chopa point more when the reason as leaders more here. Watch Article 1 of the Kenyan Constitution omiyo japing power. Direct power, but they have only donated to us. Because sometimes when we are acting on these powers, it's not about us. Sometimes when the one listening to the voice of Jomwa represent, Adirama Kenan Jopin Okwa Koko. Manaki Wachuni Peso Luro Koko.
development bende japiny ok dwa dondruok, japiny dwaro dongruok. Koro wawinjane na ote mag jopiny, ang'eni ote thoth, abro bedo kasomogi matin tin ka bende unyalo bende ku udwoko moko kuom ote ma bende jopiny oro. Ne korom ga jwang' apar ni nyalo oronwa ote kokalo lai magwa mag ote machuok 3-6-000 mbui mar YouTube bende yudo wacho kachiel inyalo somonwa paro oketna mana moko kuom ote, anyalo mana somo moko kuomgi bang'e wawinjane ka jopiny loso. Byron Ochieng' iwacho ni Sharon otek nikech ji ariyo gi ok gidhi winjore kata matin, lweny margi eka koro dhi kelo pogruok e Siaya, Oduol koro dhi tiyo gi agok. Aya, kopogore gi mano, Willy Kowish iwacho ni it's very clear now that Siaya county government is corrupt. Ote machielo Ongwena Elias iwacho ni Oduol dhi tiyo maber ndi, mak mana ni dhano emuluora diera kokwere. Iwacho kanyo ni Oduol ne wacho mana diera mar mibadhi matimore county mano ma Siaya. Ote machielo Vitalis iwacho ni sani kamora mora dhi bedo yes. Awuoro wamaka otego gi kanyo, koro kineno kora mna ote madonjo Nduku, jopiny bende osechiwo ang'eni magi gin jopiny mawuok e counties mopogore opogore, ang'eni ni samoro ntiere jo Siaya kanyo, jo counties mopogore opogore kanyo. Sani koro ntiere janeno marwa ma bende wacho ni it's now very clear that Siaya county government is corrupt. Mano ote ma bende noor kanyo gi Willy Kowish. Mano tiende nang'o? Dibed ni koro kaluwore kaka Senate notimo luoko nikech kineno kora mna pach jopiny kaka loso. Awinja ne pachi Nduku mondo. Ingena mane umiwinjo ka wacho ni jogi koro kigedhe gi chwang. Ingene awinjo ka MCA wuoyo kae. MCA ne yegi owang no luogi ni gin joma omecho. Ngira gin joma inyalo nyiewo. Politics is politics. But you must think big and think beyond gima ngache expect kuomi. We expected a very fatherly advice. Mane unyalo miyo allegation mar Oduol mondo come past of it. Mae kama nufelie, and that's why I was saying gikugi duto seche moko dwaro experts mondo advice wan kata jo lemo madongo mane nyalo kelo kwe kindu kikweno Oduol no wiye tek nitie jomoko nya winjo. At the end of the day jalemo kata bino ananja singwa ko wacho ni go chongi pindi kaka chongi piny and you listen winja. So to me ananya wacho ni the man manu ka gini ma was wrong, we will cover any allegation as a basis no koromi uketho nyingo actually. And to me, and I want to tell you, I know Rengo as a person. And I would tell you, that is the best person manangen nyalogeru. Toka okunya winjire on the basis no dwaka outline to ubromese. You understand? Sama jasiasa ngama sama jomoko so beditoka par. He loses focus. Iwinja. Toka on assembly udwa beditoko Rengo too much. We are going to lose focus. I'm telling you for a fact. Nikeche ubromia Rengo koro kubethink. Orengo bro chako nen koro Oduol go recorded. That is not here nor there. Gimutim Oduol has gone back. Let him know that he's a deputy Marorengo. Mane gimanyalo wachini. Orengo bendo nge ene governor Masiaya. To ginyalo losa working formula. Nikech Oduol okay, Oduol is an accountant. Ayegi gimowacho. And that's why you kacha ko fail un bende tingro kom kae nikech akian pesa manchu tingo kom nien marwa ma jo Siaya kata nen maru kanitere I don't know who gave you this permission because really no, that was a useless evidence. That is a useless evidence because at the end of the day surrounding any investigations kata in the legal practice in the legal practice kinye kapwa na niungeno kwelo to kwelo kutaga na impress to ongisa koro kadi mwamara impressed ukapeni ngacha ni impressed wacha. You understand? Alenga arito mondo the opponent mo page. You understand? Koro gimane gitimo go were not good because now kineka koro kode kodwa maber as a county. You understand? And really to komcha podi ditero Oduol podi dibede komno odibede komno and again gimogino rachgo no emo minjo ka koro jopiny wacho ni they are corrupt nikisama itimo mano tangeni gindo nyegi somedo no gari tangani mana kuma chiel nikech naneno komoro ben nagitingo kombe adek achiel nen sterling nus million moro nus million gi kom mar million really in real sense there is no com inyalo nyiew that much unless en com nyiew Nairobi ka Iwinja kada kaen ne would spend that much. Why couldn't you even go to China? It could still not reach that level. But no, it was exorbitant. Wa winjiri uru tane gimangeyo mana nyalo nyiso kenda advice. Governor Marwa nigga time now to reorganize himself. He has a wrong administration.
let him go and change. Iwinja. Mani adiera mantie. Mago joten migepe mantie. Or mage go richo. And they cannot serve. Magda ko diko di. To giricho te ko so wala na mar procurement. Kada ko diko de nyime. Ingeni Sharon, mondo chop kami chule ngato. Gino kali in so many departments. Kikiwe ni gino ai procurement kende. Nitie nyaka kama pesa okie. Ma jogi duto ngama none nan ai opena. Kose jogi to sange gi koso de madho kom. Makoro nyiso ni dinaonge pogruok e kind Oduol gi Orengo makata komo nyiew milion achiel ni dinok wang'eyo ni nonyiewe siling milion achiel. We would have not known. Ero kama na Madingu kapo kako yo mateni mbe na winje pachi kaluore kod pach jopiny mabedo kelo Nduku bede no wacho wach moro ma dawach ni nitiere gi siro ahinya kini mama gin duto ne chakore jotelo kata mantiere county ma Siaya senator bende mane be ni keep kata mana office governor in check na gin kanye waduogo winjo gi modeko human rep gini mano daktari waduogo winjo gi modeko anadwa wacho kae ni jopiny kik kos geno kuom jotelo mane gi yiero adiera makende ni nyalore government pod dhi bedo timore government and then government mwamako gi chunywa duto nwacho kodwa disappoint jopiny adiera makende ka yie gi tom en ni corruption ni Siaya koro gima wadwa ng'eyo ni corruption ni en office mane to jomage matime to nwach onge kaka wach 1 million chair no ok en gima inyalo pimo kata ne japiny ni onge corruption to mano en gima ne ok dako nenore ayanga ka wan kaka MCAs ok ne wakelo gini e Senate to nwach adiera makende ni Senate ka an japiny nyaka koro understand ni e Senate no podho gik go mane wandiko to Senate ok dang wach ni no yanyi gi no migi gimoro senators onge emotions seche mane gi make decision we've adopted this report big signed 11 member committee sign te to gi wacho ni we've adopted this report ngano mano chulo gi it therefore means ni gik mane wa raise in the assembly no merit in the flow of the house bas koro kibiro yudo seche makoro jogi go kura to ni koro jo Kenya kwanza dwa prove no wani ng'eny and this one never feel very disappointed because ne wadwaro ni seche mane timo vote at least yude kata na voice of reason from Kenya kwanza kata mna ji ariyo kende mawacho ni in this one to kata ka poni wengi wape ti yude kata ka ji abich moko bendo join jo azimio ko mane report mana county assembly tero ne gi nok gi nono malungu na nindo nyakonchi report mane county assembly okelo ne senate non maber kabisa makingio report mane senate ogolo ne report mane wacho ni when it comes to violation of the constitution DG is culpable bokelo bopego gin emotions mane gin go it therefore means ni kata ka jopiny nyalo wacho ni MCAs richo adiera makende ni penjre uro report mane wakelo did it qualify did it see the flaw of the Senate because one ne wafel ni kokoneno tadier wadhi dok piny makata kendo Oduol no to wanyago ne chongwa piny mwanyise no siepwa wen wane wawako no emotion to by the virtue ni joka nong'iye kamutingo Dan Maanzo otingo people like Onyonka those are people who are qualified Onyonka is a CPA to wacho ni report mukelo nwa based on the investigations matimo ka achiel gi evidence and admission mag DG this thing has met the threshold and therefore watere to the floor of the house to king'iyo to jo Kenya kwanza chaka adiera makende ni seche magitimo mano ni gin koro gi protect DG ni to prove a point gi wacho ni wembe ile yenye tuliwanyoa nayo kuhusu finance bill ndio tunaenda kuwanyoa nayo hapa the truth ni okwawachi ni wadwaro ni DG obed impeached but we wanted to make it official ni neo kwa act on emotion neo act on things mane wa feel ni gin gik makapono chopo e Senate to nyalo miyo wakoro thuolo mar timo our oversight roach and Tom an gadiera ni mbele ka wanyalo yudo ka jomoko manyocha seche moko timo weche mag kuo Siaya kanyo inyalo magi courtesy of this thing eka jopiny brogo noero kamano na diera makende bedo nutero gine Senate kato bedo no Oduol no duogo but at least one or two things mane timore mane okong'ere sani koro jo anti corruption kata mna jo auditors obiro gi yudo jok makara nyocha culpable that way bro yudo ni wan kaka jogo motimo oversight role marwa konchiel jopiny bromo nwach koro jomoko bedo liable and to us wadon mondo wanyis jopiny as much as Tom has advised us mondo wangi a working formula which is very necessary wadwaro ni mondo deputy governor or reach out to the party leader the same advice mane party leader miye ka pono nyalo kawe understanding ni we can only have one governor at a time mondo miye no be principal assistant mar nyalore government meno wuon no amwako siro to wadhi mratio maber it's not about trying to prove any point because one as long as kaka ng'eyo governor marwa James Orengo
pok no advice kata mna assembly ni bana impeach Urungani, not even once. I'm telling you the truth. Orengo has no hand in this, and this was a hand of the assembly. We have agreed no for now wakau the blame, but in future kakoro wadhi yudo jok manyocha timo gik manecho duol bende raise gi no chokwa blame duol. Mano gi maja penya can understand. We are not blaming the deputy governor ni en kata logo koko kata no wachango. No, we just wanted to give him a fair hearing. Mondo gik mo wachogo onena yanga ni karobende na engi point. Ero kama na inya gisani haneno kanyo kasari osero mangeni thoth weche podi nitiere kae ndi nyakora mgajwango te magibende aneno naneno karama na barua hoboke moro mabende nuwu kombena gina mabende na jatele county Masia mano motelo ne weche magfuambo bende nitiere barua mano ndiko kabende koro lieko ni dibet ni Oduol nitiere kaka nitiere duol bura mar UDA nitiyo kode kaka kono to Oduol bende nosacho ne life member mano mar ODM bende bachiel mabende nego bende walose reconciliation koro dwachalo nade nikech koro case makamano senator no sengada ngeni kaluore katiba podun kaka MCA unyalo dhi mutual nyaka motion moro muchako duoge od bura mar senator chako duoge koro bedare da bagne to dongruok jo siasa ok yudi donge kwa kamano wako yo matin wadogi mathoth nyakoro mgajwango. Nyakora mgajwanga ngato ka ngato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon na fwenyo ni maigi mahero timo maigi meluetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Ntegi miluongo ni giving back to the community. Like iga moanteni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar poko pogore nyakora mgajwanga biro ni chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Jatelo mano biro kae nyoro odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Okanyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Dakika na dek tok sario marokinyi machiegni okang' mar ariyo wadhi nyime nyakora mgajwanga gi twak mabende wantiere godo kiny makawuono waloso kotenre kod okang' mabende Senate od bura mar Senate odiochieng' manyoro noreso godo jalup gavana e kaunti Masia manyiso ni gisani koro odok e apisi mano bang' jod bura e kaunti Masia madirom 42 nothiche oko e apisi. Otise bedo kioro e studio ponono no kirori kod nyakora mgajwang' antiere ka gi Tom Nduku ma en janon siasa kanyakla kod MCA ma Central Game
mong'ere kaka Silas Madingu. Niwacho ni nyingi Madingu senior eming'eri godo e gweng' kocha donge. Koko mano wayudo ni namoko kuom ote mabende wantiere godo bang'e wadonje twak mabende wabdhiro bede godo nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Ote aneno kanyo Omosh wuod Nyasiaya. Wacho ni orengo nyaka ng'e ni Alego ewi Siaya otang' e yiero mano mar higa mar 2027. Kopogore gi mano bende aneno ote machielo kanyo mar Masanga Calvin. Iwacho ni orengo koro nyaka tinwa mana gadiera kong'eyo ni wang' dede nene, wang' dede en CCTV. Aya. Kopogore gi mano bende Vitalis aneno ote ni iwacho ni okotonya nitiere pesa moro mawuok machielo madhiro ng'eto no Siaya wae nono wang'ni to mesa no nyiew siling milion 2. Iwacho ni okineno ni mesa no nyiew. Erokamano ahinya. Kopogore gi mano bende wane ote machielo kanyo mar iwacho ni Eric, the Senate has done its part and now let Siaya County embark on service delivery to the people. Iwacho ni Oduol was a whistleblower and the MCAs should play their oversight role, not sideshows. The people of Siaya want service delivery and the MCAs should stop brainwashing the people. Aya. Ote machielo kendo abro bedo kasomo kanyo kapok awinjo paro ka. Oduol nyaka tigi orengo giwe chayo Oduol. Oduol beber gi tije. Iwacho ni ino nyi jandhiwa. Aya, kopogore gi mano asomo mogik mar Orwata. Iwacho ni thanks for the update. Iwacho ni anamor kod Senate kuom duoko Oduol e office nikech Oduol kane wacha diera to ne igole e office ochungi mara. Iwacho ni wan kode together. Ote machielo wasoma mogik mar janeno. Iwacho ni Oduol nyaka tigi orengo giwe chayo Oduol. Oduol beber gi tije. Ote nitiere ka maga church moko bende neno ni osechak timo weche mag yiero mago campaigns mag yiero mar higa mar 2027. Nduku, awinja ne pachi mapiyo kotenre kod pach jopiny. Well, ing'eni jopiny mawuoyo kanyo ng'enygi ing'eni kaka bwana mawacho ne jalego cha. Mago gin gik ma we are past that, sir. Correct. Gimwadwa no winjire ni the Senate nyos make a decision. To gimadwa na goli MCA uma wangwa ni nye gimiyo Oduol an opportunity to come to the Senate. That thing was wrong. The approach was wrong. And gimo kwa yego kajo Siaya gine magina assembly gigine rigi nono budi gitieko kucha. Ne gina house manenya lo make a decision. Iwinja. This decision maksani giwaga sijui Oduol nisi juni Kenya Kwanza gine magidwa gatero Oduol Kenya Kwanza. You understand? Let us not be careless with our words. Let us not be careless with our action. Iwinja wewe temo brand jowa gimwatim nika wa make a wrong decision. This thing is a lesson to us. Nikara ichwango konego mi watim gimoro moko winjire wabedo joma dongo. Sani gima ananeno kae jogi nyew gin joma nyingi sereteko nyingi giwak ichwang kendi neno ko wuoyo maber wacho to Senate kanye onge ngama nye kuom jo Kenya Kwanza gi onge ngama nya paro ma positive to gibene gi go kura gi emotions koro en odwano ko en mana Madingu to en to gin ka gine gin Siaya to ngama wacho no Oduol ni otime wawinji Oduol ni kata watim your investigation mopogore nobody. Erokamano ahinya. Madingu winja nena pachi kapok wadonjo bende ote mananeno ka Benaginor. Gimodo wacho ne jopiny wan kaka MCS manegi yiero my conscience an kaka Madingu ngano mobedo MCA for the first time. Conscience mara is very clear ni we brought Oduol to the Senate mondo mi shed light. Mano is part of our oversight role marwa nyalo chakre county to nyalo rumo at the Senate. Mara reyo adwan mondo awach kama any Oduol as our deputy governor, as much as ni engi several evidence mag katamna mal gik matimre county nyako understand nyako lanu bende to use the local mechanisms mantie kaka internal auditors and other investigatory bodies mantie within the county. Okinyal bedo one man show. Adiera makende ni kane ubiro kata ne Senate mago some of the questions mani penjo with the committee. Did you even get a chance to raise your issues to the internal auditors? What is their report? Do you have the auditing report? Did you? Let this thing not take politics. As Tom said, Jalego must also understand. We did not apply to be born in game. Somebody like me, I found myself in game, so I cannot fail ni koro beroni anja game
nikoro ni jo alego one superior. No, that is wrong. And this politics is not about trying to prove a point. Adwaro mondo jo pinyo ng'e ni wanyalo gombo sana. Kendo nyalo bedo mor marwa kata Oduol obiro to wuoyo gi governor mondo gitik to kanyakla wabende nyalo bedo mor marwa ni Oduol tiyo gi jatende e yo makare mondo wan watim na role wa mar oversighting all of them. Koro dakika modong ni walosane nan kichangini wasefuono matuto od bura mar Senate bende no sekale mana ni naneno kanyo ka Benagina kaka na search director mano mar governor press mani county Masia bende no ndiko Milomeka ma bende no ndiko Odiochieng no dhiambo manyoro. Headline mar Milome no en ni UDA deputy governor in Siaya saved by Kenya Kwanza senators. Ekinde mosekalo bende Oduol osewacho ni life member mano mar ODM ang'eni nitiere moko kuom jotelo ma bende neno ni samoro otiyo kaka ja Kenya Kwanza kata mna jakweth mantiere duond bura mar UDA. Sani wang'ia nena niya reconciliation inyalo tim nade mano e kind jalup governor gi governor e kind jalup governor gi MCAs ma county Masiaya e kind jalup governor gi jotelo mantiere e county Masia maneno ni japiny maneno wasani oyudo dongruok e kind thuolo mar higni 10 devolution e county Masia bende kata mne no ekingramna tendra sanga bende nwaneno kata mna weche market kod magi weche mag corruption Siaya koro nyalo dongore e yo machalo nada mae jalup governor yo kang mokwongo kata mna gwenge magwa makaluo ma bende waneno ni dobede impeached historia makaluo pok nwaneno ga weche makama Nduku reconciliation otim nada apa ne kanya kanywanda nyaka koro kanise obi jotelo bende koro bi oriwi gi kanyakla mar mondo mi gilosi mar mondo mi japiny oyudane na ber nyalo mna Simon Waparo ng'eni jakom dugo kawuono ana paro ni wabro riche mondo wawinja nice view nikech magi gin jomotedi party mare and one thing wadwa kungo ng'eyo en does ODM has a mechanism mag joma gimi privilege to be members of parliament and members of county assembly and members of senate. What is their internal rules and what does it say? Mano kende mwadwa chako nikech kwa bibedo grog people who are just talking anyhowly kata do make decisions moko ma wrong like Gimagino wacho no I don't expect that for Magina kichakia no address audience man akia nyote mo police jo gema on the case yage takia nyo wuyo no man kaka jo Siaya kicha don't think that is should come from Magina as far as kaka ngagina gina genyo mane okonyo to bring the struggle in this country mage jo manego wapite ka police goyowa Iwinjo, ingeni gima timore ni discussions and I want to request my MCA. Diori orno kung'eyo ni nitie joma nogore ni piny ni mapokono opportunity ma ongo. Correct. Tiur gri soset man kanyo mondo ukony go jomoko madbed ni chiemo rokuno bed anything but ginwang service mar tich butiyo. Wano kwa oru kanyo ke gima kethu kacha bende enun bende un contractors unemugero ndara unemugero udi unemutimang'o you know you have also become part and parcel of humanity tich mora in the county and that's why when it comes to making able decisions tamu and my gimadwa na kweru and in fact ODM and the party korona kaka gidwa yero jogi nikech we are now coming up the county assembly is even going to be stronger kaluwore gi challenges mag the world because aniji discuss climate change as a basis gindo porgi gore ni gidwaro gilaro duol go mweshe morengo ingenen gima very funny and en korgi they have proved a point gemine kama miwa chiemisia I can tell you gemine kama miwa chiemisia makargi can be used as a feasibility study koran gi manyalo kwayo assembly ni ene manyene member mar committee owinjo from me na nadwaro manan gibedi gukwe gidi gi move a motion in the house to give invite Oduol to go no Oduol now we want you to give us a keynote address as our deputy Iwinja we also want to see whether Oduol is naturally arrogant or Oduol can also see part of leadership as part of him you understand kiko wenu abendo kwa nene Iwinja to in life ngata chiel kende manyalo yudo opportunity but it doesn't mean korini mingi anything kata in mingi everything and then Mheshimiwa Rengo reorganizes cabinet Iwinja niki gik manyogi are very serious things ma kopo ninyo chamoko owene joka independence no timo gik moko anyhowly
Reorganization kocho ni reorganization biro kaluwore gi wach mabende ni wacho ni nitiere moko kuom kata na jotend migepe mage mana fuono ne Oduol wach. Yes, and also they are part of the mechanism manyocho miyo the county koro mesh makoro nyo chako expose jotende. You understand? Iwinja. Ingen sani inyalo wana nyion Madingu sim. To an ni Madingu so wacho ne no dwaro sim. Tane madirango the higher quality kama chame commission maduong. You understand? These are the things madwaro ni able members mwango gi odhi obed piny make that assembly obed an assembly that people can admire. Ok assembly ma jigore. Ini wacho ka in fact gimina na mwana penyo to gini kalo to madielo ni bunge. Iminja. Can't he advise you people? Ni kama gini dionge. You are saying that you are giving Oduol an opportunity to come to the Senate. That is total nonsense. Ne un get decision man onyalo mi Oduol thuolo. Ne un get decision mo nyalo luongo kana head ma department ni gik mo Oduol wacho gi in kod gi. Bring us those things we audited. Gitwake kapoko chopo. Kapoko chopo kon mondo rekebisha gini go piny kacha. Inyo Madingu. Gima duong' manyaka wachi ni osiepo. And this year has had a rotten participation. That is the truth of the matter. What we wonder. Even nikech ing'eyo arane ordinarily. Ung'eno une county achiel motwe nwa thol uchajo kaka wan joma tatu uchajo gi Yala, uchajo gi Ugunja, uchajo gi Sega, uchajo gi Bondo. You see, wanonge gi ber mwa yudi kura mwagoyo no. And again ka pesa mone guti nwago bende uweyo chances in technical team koro timo gik moko winje. Araneni ni wacho ne they are accountants. Accountants ga ipacho ne again okunyal kete siano bedie account muri wilo no going concerned. Mwana na go hope for tomorrow. No matter kwatima maber but king kara no bed maber moloyo. You understand? An maigi makuwe. Don kinde to koro nitiere Madingu. Koro nitiere thuolo. Okapoka namna higa chiel pokorumo. An gima nyalo wacho ni siku njema uonekana asubuhi. Bedo ni gimoro maber ka bede chapni gi ndekni nyaka bedie. Adiera makende ni adwan mondo wan kaka josiaya. One elected leaders nyaka koro u understand ni wabende we used to speak this way kane one outside. But kidonjo tin mineni ni misiemi. Adiera makende nyaka wachak ng'iyo gik maber siaya. Wabekru focus gik maricho siaya. Gik maricho siaya nitie. To gik mabeyo bende is too much. Mawan kaka josiaya ka wanyalo chako nenore kaka jogo kikigal ni ikoso nwachango nyalo bedo mana ne nyalo konyi mar mondo mi chope level ma maybe seche moko rube ni bede but kik bed ngat ni bedo ni eno koso oneno ni seche moko koso nwach ngama chielo nigo idea moro ni MCA timo contracts gi. I'm telling you the truth, it's a joke. In fact atana won ne anti Senate kai some of these people are coming to me gipenja ni amegi attend. I'm like, I'm not a tender I don't give tenders. I'm not asking executive. I'm asking for what based. Other counties, magagik matimore. See, I kotimore. I use the truth. I'm not doing any tender. I am telling you the truth. And look, I'm telling you the truth. And in fact, in the supplementary manobironi, kata mna tender medo the timonge. No achen suku moko matin manodong. Mo achakon loso godo basis of the what of the government. So right now, kaja piny neni. Tineno ngat mabedo bribe. Ngama timo tenda ichi okinyi nduku kaka dala na kibiro gokinyi dano nene people don't understand the role of an MCA. Anyisi adiera they don't understand the role of an MCA. Japin en kotuo to un MCAs do understand role mar oversight. Of course we do. So, like the one makoro watimo mina nego wamalichini this our role making sure ni kikelo wadwaro mondo konyu wa mondo miwange kama chandruok ni nitie ti wacho nwani ni nyalo mna chibe ne sene to ori kuro kendo koro waricho jopindo wanwatina. Ingene kinde mabende kata mna kaka MCAs utimo oversight role mar county masia. Panuti mutiju to jopiny bende moko kuom jopiny mabende wacho ni samoro kie tiju. Gin bende ging'eyo wangi. Let me tell you what is happening. Tom adwani ninja. Yes. Seche ma in japiny okawachi ni konyo rach because babo yudo salary moro matin 86,000. We are able to share. But adiera makende seche ma in japiny idwa biro kanya thio koso fees. You did not even apply for bursary. Joma no apply seche moko yudo. Akia kiwinja. Sani
wan wayudo nyaka jotuo e dhoot. Adier kinene ten ng'at matuo mok inyal wacho na bro neno kaka timo. Chuni ni nyaka sacrifice mondo mi ng'ano tim ang'ono odhi osuptal. What we are trying to say is this, Nduku, and I need you to understand this. Kik wawuondre uru. As an MCA, you must understand, before I be MCA, I have a family. Jogi this school. Probably somebody like me, I have young kids going to school. I say, maybe there are so many people. At the end of it all, don't get other ways of trying to do business. When you're doing business, it's therefore means now trying to compromise your sanity. Japan must understand tijwa and making sure nikata contractors mo mitijego. Kotimo ndara marach to wangi konde mori ben watero gie mondo mikik chulgi. Emo yambe ndo chema kawuono nyaka challenge ka japiny biro ni tuo samoro na koro donge nacho ne anja komara yes. Koro nyaka imbigo okang mar ng'eno subtande e county Masia. Now let me tell you. Gichal nade mar mondo go japiny kik bini gi osigo. Let me tell you what is happening, Nduku. As an expert, and this is something that you guys can approach the governor with. What do waro gimiluongo ni political awareness in Luo Nyanza? I'm telling you the truth. So civic education. Civic education ni what do waro from experts like you guys. Manyalo be republic. You know, in public participation, let me tell you what is happening right now. Maber ni na public participation when they paying biro chiwo pache egino modwaro. To that one waonge kaka MCAs. Itime gi executive no joko gine jok miluongo ni implementers of service delivery. Tiyodo ka japiny donjo to penjo ni MCA neni kanye. Mara re openjo to kama mabiro ni wadok nango. Let's just speak the reality. At some point, your pain must understand public participation is not an opportunity maki biro tidwa no gonyi kidok dala or idwaro mondo migi more kidwiye. Kanye kami wache pachi kaya thonge kaka an Madingu yath onge in a place milongo Nyawara Health Center. Japiny nyaka wacho bed captured. Ma an ka the assembly tayudo ni jo Nyawara ne dwaro yath osuptandri. Because power belongs to the people. But you see, we are quick to shift blame ne politicians. One better no hear wako yeron mondo beda doing mar japiny. But ngamani oko bro see meaning jogo chamo jogo, it's wrong. This is inciting the public against their own leaders. And your people must understand we are not there to prove to them any point. We are there mondo mi wabed their voice. Give me it's a donated power. Power wa miani inyalo minga machielo. So when you donate me this power, you donate me that power but give me time also to deliver. Okanyal donjo ni to the moment madonjo you believe that all your problems in MCA. Sometimes kinyiso katakata okay, koro mae to go chini mjumbe mautama. Ofile that away. But the reality of it ni your pain must understand the MCA mokongo mayero ni salary ni pesa D. Or your allowance na D. So apart from here says mokono wacho ni gitimo tenders. And the governor, if you're watching this, look at what Tom is saying here. I don't even have one thing. Matimo in Siaya. But the reality, that is the perception. Koro kati tamuri. But you know, many look at the Moko Tendo, in governor, which is wrong. It's totally wrong because it's stereotyping. You know, one joke, ma, Timo Halagi count. It is wrong. I will tell you about Nduku Mosinangadi. Yeah. Madingu. Yeah. Kiki bed Ruth Karuth Kurumi. One yak which you knew. Of course. You understand? You come for us for help. Yes. And we give them. Yes. And yes. Pogabedo Mujumbe, Pogabedo MCA. Yes. You understand? Yes. On your manage to reduce level of my community. Yes. Mikey Mokoro Rangu can go up with the scale. And now Janica challenge in it to up with the scale. Manu Niso and Yakomi GTJ, Yakwakiti Jube, you're responsible. Yes. One make opportunity of employment. My Gimadwanitary Assembly. Very important. What you know, population maybe the Dala Nacha, Ongain. Don't teach your Form 4, teach your class a burial, you teach your university. How do we deal with them as a county? Yeah. Money agenda, Madwan illegal. Yeah. Number 2, you want me to I am yet to study data majo mumio tendagi. You inja. Yeah. You want me to watch no chamogigi. Any sama entry unity. To enter you know that a par mani e talking young men maringo. Ginjo manyo losondara. Ginjo manyo gero school. You inja. Talking a par miringo go. Maringi contractors. You inja. Maybe go function. Ginjo manyo losondara. How do you want to tell me as an expert not to view that as money which is coming back? To kenene muchulo bill kamaji mete.
Odera Kang Kidonjo, I will tell you. You know, us, our eyes are very strong. Odera Kang Kidonjo, you guys are popular there. Kide little game. You guys are ever there. You understand? And a lot of things are being done there in those places. Even the Uchini Chopo Kamuburugi Kauma Bay, Mane, each time I waited the odd Kadway don't talk, and you're doing any check in Yepo Kisain. Kikoro Ralmi Kisumo. You understand? Koriki to that check to sign. Let us just be sincere to ourselves. Wawiru kao ngama kunge losondara. Or kao ngama kunge gedo. You understand? Mondo, one major an artisan level maber. Enya kwa team gik mokio mariere. You understand? Sanita kirango entry magavana. I want to give you an example. Kagavana okumasiro. This year, talking a beach, my contractors. Can you do lucrative business? How do you want somebody like me not to say they are corrupt? You understand? Imanemomio Karwano should be jobs. Niki Makoren Gamokinyal question. Ni teacher Nitio Maraj, and you bring in Jateling and me a beach when you are going to Rambecha, Nyagoliana Kacha. You understand? What may do you, my dear? What do you do, my bail? And give Mark way. Problem you watch on a deal. Katabe give you $9. To give annual. What can I do with them? One more up our skill. I don't want to read the loss assembly cha. Mondo wani kundi kuji. Tundi kujongo winjerendeko. Wendiko nyafinya meru wendiko nyafi wedu. Iwinja. Ninya peni niya problem edalaka ene madwa dendeke. Obedi gima competition. Iwinja ana nyanyi sikanga majati mnondo. Ringi taki wame police okethre. Police okethre nke jindiko wadegi. That's why there is too much bribery. Mane wamina nokta luensani recruitment. Onge recruit sani kede luensani. Joma are there for punishment. Midwe tuwe sani. Neno chama soya. Are so many. Reason nenango nondi kego pesa. Tango me joma chon. Civil servants machon. Emanoge rudi. Kada gembu kanya deranga dala mane civil servant tiye maberuon. And dala moriere nyakasani. You understand? Yeah. And they were earning what? Very peanuts. Yeah. You manage drungo and discipline. Even discipline, which is not with us now. Could work on the younger people. Yeah. In MCA Matin. Idwa neki wo kacha to the address Joyala. St. Mary's Boys. Ginenon mani MCA. Jatelo. Ili kacha bi kao kata topic bi puonjiki. Buki wacho no. Kara leader kara benyalo dugu puonjwa. Yes. Understand? Yes. Ana neno guti school. Kasomo konjera. Ko guto biro pandara. To guto wa mat for school mane. I must go in. Ogutu kuro biro puonjo ji. Kuro wanu wa pamu. Nike ndalono wakapara ten. Wanti juen pamu. Kata wacho. Ijen kusungu biro kwenye maberi ndalono. Wanti juen pamu. Kata wacho marachu. Wanu wa pama. Kecho songi soji puinu. Kang MP weyo. To pamo. Iwinja. But we are making the occasion. It's unlike now what you people are saying. Any gini so bedo. Buti yo loko rea ya. Njuluo. Ni igonyo. Bukende ijuluo go beti yo chako unying. Tondo gini nying. Machane ni gonyo. Sani kuri yengo jamana. Again another election, another thing will come. Wane mwaso pido gini. We are making our community very responsible. Kende pinki kuya utedio. Me I travel a lot. Yeah. Ina no ganda mwachayo gagino kodi school. You can never see them on the road. And I drive even at night. Kende pinka lenjin. Go tieno. Kora kine kanga to sembre gi chiege gi mer. To di chendo kinya ngeni jogon geti. They are working in the farms. To tieno kora sembre gi chiege gi mer gi achamo pesa gi. Iwinja. Gi chene gi chamo economy magi loso. This is unlike our community. Sani nyano ango gweno kuchung. Ero sani aneno ka jomani muhoroni teme. But from muhoroni onge jaluoma ni nwanko pedo gi morendara. Apart from makala. Iwinja. Ongeja luma ni nwanko pedo gimore ndara. Iwinja. To culture no wagole uru. Anasani wange TVET colleges. Ajawa choga sani. Kada na wanda izo ni mokajak chwanyara kijoma advertise mangenya. Yangi so into. Unye tendo gi. Kabimbo si TTC kacha. Tanu wankajo oke mangenya. To untu uonge kuno. Kada untu college ni neoga erkana. You understand? Those are the things Mapa no go discuss in their yeah. Mondo watching one with TVET college bondo come. One game TC bondo, one game TC game, one game TC Ugenya, one game TTC Ugenya. Your magma ni gigi. That is how the community develops.
Mano bende kama bende jo siasa bende konyo godo jo piny ma bende oyiero nikech kinde mag sera mar ombulu wacho no boloso ka to boloso ka koro tingu maduong' kaka MCAs ahinya hinya od bura mar Siaya nikech odiochieng' kawuono para no menyo county ma Siaya ahinya kaluore kod pogruok e paro ma bende koro nosemienje kindo duola kanyakla kod Orengo. Gisani adaro mar mondo mi watieki nikech ang'eni tieko ang'eni Nduku bende aneno kiyigo kod na wi Nduku aparo no ngisi weche mathoth makoro intiere gi ting' jo piny neni koro ine mane ni chopo ka elo MCA mago masia koro en mana geno mara ni japiny ko biro iri ni obiro ni otuo kata na nango ing'e kata ni aluora kacha hospital bende gi yath lakteche bende nitiere morom ko biro no do chiemo pith gwenge mago makaduo Siaya bende gini nitiere gi dhowedhe mathoth ang'o motimo mar jiwo kata mana ohendni maket kod ma adani watik chenro makama Madingu giwachni mogik wachna mogik chalo kama number 1 adwaro gima Tomo wacho about climate change. It is good ni the assembly ma Siaya no sekalo kata climate change act this was in preparation of pesa mabende oribeni biro ma is going to affect the issue mag environment. Kora dire bwase loso nyaka gimiluongo ni World Environmental Committee which is a composition around 11 members. So that manu nyisi ni in our legislation role we are ahead. Then 2 adon mondo urge jo piny sana kamora mora magintie. Please let's try mondo wa join grube. Wach iwinjo ka grube gi gine gik mosekelo dongruok kuonde mang'eny mondo mi kaka wan kaka jotelo seche ma in gi agenda mar group it becomes very easy ka gin group ma is focusing kata on agriculture nyiso ni seche matimo kata na budget allocation mar ward tang'eyo ni group makama adhi miyo gwen group makama adhi miyo kata mbolea kaachiel gi kodhi madhi timo go 1 2 3 so anyalo urge grube sana grube mosebedo formed magin gi gimiluongo ni agenda margi nwach group nyaka bed joined agenda mondo mi bed machiegni gi office mar ward rep mondo mi make sure ni agenda margi obedo captured the budget allocation mogik tadwa wacho kama jo Siaya okwagore anyalo wacho ni gimo nyalo gombe en mondo wane kanyalore government nyalore no rengo goduol mane wayiero ka wahero mondo ti kuom hera some of these things mane watimogi nyalo bedo ni gisani ok nyal neno ne wakao stand ma wan wawegi wanyalo gombo show godo ni at least we are playing our role wanyalo gombo weche ma koro kelo political affiliations trying to say ni gini en gir kona kata gir koni wanyalo gombo ni mondo mi jogi oti kanyakla no seche ma ruedhi ariyo gore to lum ema hinyore to lum ka en japiny mogik kabisa tawacho kama Sharon adokero kamano ni jogo manomiyo wa ombulu sana wan MCAs ni tiega lot of hearsays about us but gi understand gimomiyo ne giyiero gi ng'eyo gimomiyo ne gidhi ombulu gi pango line ka gin gi geno ni wane mwanyalo loko ngimagi wakwayo ni mondo geno mane gin godo kodwa no pod gibed ga beda power mane gimiyo wano pod giyie ni geno pod nitie to moloyo ten mondo gilawnwa Nyasaye nwach gima timre ka eni wadwaro mondo waket Siaya mondo bed area manyalo bedo an area minyalo bedane ranyisi in the next government mabiro nwach Orengo ma governor mamarwa gisani is a household name kendo wang'eyo ni gik mora matimre kata mna Siaya kanyo kaka ne senator advice wa ni impeachment is a political process. This is something murubemwa deal godo politically. Koro kare kini weche tek to gineno ko kwaduoge senate wa deal kode politically to they should understand ni ne watimo senate mokwongo ne giwacho no nyewa koro sani wa deal kode politically and we are going to make sure ni the politics ma wa play ni obedo the right politics majalo tero Siaya the onda machielo mana kaka iwacho nyalore bende nyalo paro mano bende manifesto mana Orengo gi Oduol nitiere godo donge nyalore county ma Siaya koko mano Nduku wachni mogik an yene aonge wach nikech an gima nyalo wacho en ni MCAs modhi obedo joma dongo gini monego gi actually gi rang executive give it take sides kanitie gimoro gi non gi tiende kata kotamo gi give me experts kata de kata ngwen ngani wawinjo ma how do we deal with it iwinja that's the way countries also develop gimine nyalo wen rach no kimiye ngama is an expert to rango kako kete buke dinwan kako obeti joma dongo man Siaya wan go joma dongo wan families madongo wan mano area mantie justice quite gini why couldn't you people even consult watch na into ngama duong what do you think about this na nyaparo dire mono wadhi bura moro consultation moro kapo dongo mama ngema and go walo ni walo masane minister and actually your mama no ngiso gi moro which now
Adwoga neno bangi ni adek. Iwinja kani wasoro mogo mamo. And adwa na nyisu no bwana. Ing'en gima rach go politics manyaza any one we are not born out of a process of struggle. Iwinja. Either why you do bedo MCAs wabedo MPs because of kokomwaga or connection. To kwan joma are nurtured. Ma oganda mineno moganda gi oingoro. Kirango sani joma nen gumoi nene gi exit ma joma nyoduogo bedo gu Kibaki Gruto ochako exit kendo Ruto nyoduogo jomoko. Kirango ta jorabuon gi joma nen gu Kenyatta mokwongo opogore gi joma nodonjo gu Matiba. Joma nodonjo gu Matiba opogore gi joma nodonjo gu Kibaki. Joma nyodonjo Kibaki opogore gi joma nyodonjo gu Uhuru. Joma nyodonjo gu Uhuru opogore gi joma nyodonjo gu Rigathi. Ngikene their system is working. And you know when you work out something you think anew. One of think anew because we don't go through a process. Waero wara, waero joma pamonwa. We are past this. Ingene sani. And kana mheshimiwa Rengo. We were once who are the people who are regarded as people who could succeed in this leadership. Tingeni kimanyo utemo ni udigrade mheshimiwa seriously. By the way, let me tell you. Kijana ngeni county government mheshimiwa Decha is going to give him a platform to come back to national level. Gecheni will use that office like in American system where people who have been senators and governors have run for presidency. I'm not seeing this in him right now because people will come to reason. How did he solve a solution? Manamar County ne matin. Nene gikelo no Senate bu Senator Tamare. Nikichinane no kaka na John Methu mano Senator Manyandarua bende no wacho ni chalka gima degrading kata na public service as in kata na public service career mar. Yes. Mano bende no wacho doche manyo. Man is wrong. So e madwaro no bedio joma nyalo think out of the box. Itien mheshimiwa kai nyaka ubende uketi ring moro munyalo ga reason kode. And he knows when I was his PA, I used to say certain things acquire. You understand? But I want you people to develop this. Unejo makoro no kode. One was all there were other opportunities. Unejo makoro no kode. Temur bedo kode more positive. Oduol kode mheshimiwa is not a big thing. These are people who are just testing waters. Wabedu jo madonge. Omi video ka wachi ni in kaka members. Go and make a day for Oduol to come and address the assembly. Reconcile. One in the machanyo cho atema. And this is one of both sides. Ubende ndika molani, ubende ndika molani. Then forge ahead. We get motimogi, ingenu gimukia. Ni karo kirange national nukorwa de politics ane. To ngenu go wapinsha ide Jacob Raila. Yes, I know ubende we are being questioned. Kakoro County magi I meji don't real like this. And my people are talking about Nyokombe. Selling million a chiel. Karakagi bedo president. You see, one movie you ain't movie. Omi odoguru chien mondo urang ni udwa reason kodwa nanga. Kech nyowa socho pat pa koro odwo kwa chien. Nikech parne piny mangima bende neno counties mamoko. To man in county mo ai. Nik my county man onyoli Obama. You know people take it differently. Gibro chako weno carelessly. And manegi manyalo kuwa ini let us go back. Gino nyoso temore. Tumenya kwa deputy governor we Deputy governor aso wachinu mondongi in deputy governor Marorengo. There's no bigger position than that. Yeah. You understand? It's true. He must go there not celebrating. Even na neno ka japiny moro bende wacho ni kwae mar mondo mi kodok kik otiga goko. Even Nyasaye ko kweli I both moro. Manyodo tol manyodo di. You praise God and you don't praise God in negativity. It's true. Nyasaye dwoko nero kamano ke in positive. Omi I expect nuko ja Krista dier. Mo winja kaka ngama jalejo mayalo ni. To winji ni Nyasaye oso konye koro dhi oti maber. He may even be our governor. Who tells you? Iwinja. To un jogemu jogenya gujo alego. Era neno ku dondre. Singen kom ne kumeru. Traditionally kom nen majobondo. That is the truth of the matter. This is just a privilege extension. Dear Sharon, let me tell you. One year we are in regions. Jogenya gujo game gija alego ginjo ot. You understand? Bondo ginene Grarieda. Gin another team. You understand? Ma adira kom nen majo bondo. Amomi come you privilege you misbehave, it will go.
And you'll never see it again. Ero kama na inya bende gi kanyi makelo wegi ko mara twak makama hen mana geno mara baso mote mag jopiny monde nitiere na ote moko adek kek jopiny goya tesrika ni poka so mote mag asa mote mogik bange to korati ki dongu seka opachu mogik na yudo nu thuolo makare uloso maleo ber ni unte une josiaya ber manade Donald Juma iwacho ni MCAs cannot think for themselves, so Oduol is a different pot of fish. Aya Madingu magi note mag jopiny magi pache jopiny wodalis iwacho ni senators adi mane opodho report mano ne en committee matin mar senators mabende nyopong kod azimio senators magino rengo sympathizers iwacho ni senators nyosegoyo kura Oduol nyaka tiek tamne aparo ni mano ni kare. Harrison Kevo iwacho ni Siaya county leaders onego style up nono to dongruok ok bibedo kata matin e county no kuom higni morengo dhi bede PC mano mar governor. Aya, kora paro ni wote makamago ni kare. Wachi ni mugi kwa chiko nduka. Sharon, 1 minute, inge ni ndigi ma jatelo ni wacha about the voting. Manyojo senator tumina committee. Samagi mabila na otemore, tungiso ni wayero joma kongeji matin. You understand? It's true. Nikikin ga dissenting vote, yeah. You must record it. A report, yeah. You understand? Yeah. Not even the report, you just dissent. And it is written, not dissent. Gichando expose even the Senate in the wrong way. And Nyane Okaka speaker deal kode casually, which was not correct. You understand? Any lacuna in law is a problem, must be dealt with. Gichangiso Japan, they must go back and sit down. Munogi puonjire. Nikainga dissenting decision, you must record it either in writing or you don't sign. Yeah. Iwinja. Macha was wrong. Macha ngi maka emo miyako yo nudu kwe. Ikejine ngi mako the court can even still revert that decision. Mano ku wichola pesa maberka kama majati nondo bara. Mana ina piece of advice. Ero kama na ina Tom Nduku wagonero kama nya kumbiro e studio kiny makawuono kanyakla koda Madingu hinbe na godero kama na ina ote moro ka neno ka magi gin ote mathoth mabende wuok e county ma Siaya aneno kanyo ka ngato wacho ni mago ote mokto na samsane koko mana gunero mona nya kumbiro e yambo kiny makawuono mar loso kotenre koda Sirikan county Masen mana geno marwa ni jotele county Masen kara mana e piny Kenya mangima nyalo tiyo kanyakla mar neno ni reconciliation bede county Siaya jodongo elders mane wacho Nduku bede county Siaya obi nekech Siaya is a county with possibilities donge jothurwa kata mna jogweng bende winje ber mabiro kod mano koko mano wan kaka jofwambo wan pod obiro bedo county Siaya biro neno kaka governor biro bedo katiyo gi jalupne kaka MCAs bende ubiro bedo kutiyo tiju mano mar oversight moko nendo nyakonchiel en gedo marani Madingu bende kudhi county assembly mago gin moko kuom weche mabedo biro bedo kuporo kaka managwero kamano kuom thuolo muyudo mar biro twak gi jopiny. Thank you. Japiny mabende neno wakiny makawuono in bina gunero kamano ote haneno ote mathoth moko kuom gi bende gin mana ote moko nyaka na some yamo kata kamano waneno gi kendo waneno pachu koro sani tinga en mag jotelo e county ma Siaya mar neno ni reconciliation mano kwaruok nguono obedo mar mondo mi governor gi jalupne oti makare mar mondo bi japiny uyud dongruok kik uyud dondruok koka mano gikanyi makelo giko mar twak dakika en 41 tok saa 2 mar okinyi yena mar mondo eka yo matine chenro pod e lach nikech mabiro bang' ma chieng' tich 2 wantiere gi chenro mar urako wasetwak koro uchak golo koti tai urieru matine donge uritur masane.